Mokuom jotelo mag siasa e kaunti ma Kajiado koro dwaro mondo piny owacho kaachiel kod kweth ma kwedo piny owacho mar Azimio obed piny kendo los gigo ma giparo ni richo e pacho ka ma ok gikelo ywaruok mathoth. Kane giloso e kinde alam moro mane olos kod riwruok mar dinde mopogore opogore e kaunti ma Kajiado, giwacho ni ng'anyo molos kod kweth mar Azimio nyalo rocho ngima oganda kendo ketho ohala mathoth e Kenya. Bende gisingo mar siro lwedo piny owacho mar Kenya Kwanza ka gikwayo jotelo mamoko mondo mi okony jatend piny William Ruto e chopo singo mane oketo mar loko ngima oganda jo Kenya. Na waomba tuunganishe Kenya ili tusije tukaangamize nchi yetu, kuweka kutukosesha namna ya kuweza kuendesha serikali na nchi itaumia zaidi ya sasa. We have big challenges. We have big issues. Kiangazi imetusumbua. Hakuna mvua. Maji imeisha hata kwa boreholes. Tuko na shida ya mabarabara. Tunahitaji dawa kwa hospitali. Tunataka MCS waungane na gavana tufanyiwe kazi. Tulikuja pia kushukuru Mungu na kumuomba atuondolee janga la ukame ambayo imekuwa ni kero kubwa, na tuko na imani hata tumeanza kuona hali ya anga inaenda kukua. Tutaweka kwa imani, haitaisha hapa, itakuwa kwa mioyo zetu.